arita koro winjo bed ni keto e jal ma olonye weche mag arita ma ok en jasiasa. Eric. Arita mar piny ok onego bed gir tugo migoyo nego osiep erokamano. Onego bed gi ming'iyo go ng'at monyalo tich. Jatend migao mochung' ne arita osiepna Kipchumba Murkomen, kinene kowuoyo, kinene kowuotho, kineno kaka orwakore, ok oromo gi tijno, pogore gi tijno. Tijno onego mi ng'ato ma jopiny neno ka ng'ane wuotho tikone ma jatend arita adier. Perception, ja kisungu luongo ni perception. Anuoyo ni migao mar rito piny. Ineno ka sani kata mana Mandera, wan gi jomoko donjo ni gin jo-Jubaland, giwuok oko. Jo-Jubaland gi, Murkomen ema wuoye, nono koyudogi. To mano to hinge, mano mar ja-defense. Ja-defense cha, en miyo moro kanyo ma inyama nene kodhi e stadium. To kanyo pokinene. Aparo ni waseyo wuon piny, wang'eyo ni teko ni kode mar yiero jotend migao gi. To nego ong'e ni arita mar piny emano chamo ne muma. Ok onego ti gi migepe gi e goyo erokamano. Anyalo nyisi kawuono gimoro achiel. Wan gi county commissioners chiegni 20 mose retire. Kuom 47 20 ose retire. Mose dhi dala. Pok okel moko. Kuondego odong'. Iyudo ka juma ka juma iwilo ni ng'ane mochung'e, wigni ine michung', wik manyien ng'ane mochung', wik manyien ng'ane mochung'. Iga to dong' achiel to ji dhi e yiero. To mage joma ochung' ne gimiluongo ni County Security and Intelligence Committees. Kanus gi ji retire pok ondiki. Public Service Commission koni ne wasen timo interview muoro nyingegi ne minister. Ang'o ma minister pod rito? Jopiny to inego piny maru. Emomiyo kane en piny moro ma ok Kenya, to ma osemiyo wabed gi minister manyien e ofisno molony gi wecheno. Ma osemiyo kata mana ogai mar polis en iwinjo ka pod odhawo gi commission e wach payroll. To jopiny tinego. To payroll to chik omiyo commission, chik ok omiyo, en chik omiyo mana uniform gi bunde mondo rit go jopiny. Kane piny tire maber, ng'ato kake Kanja, onge sani osedhi, ikebe osekado, gima pod otimo katang'o. Polise onge moromo gi tich. Miyo joma tiyo ka bedo demoralized, gikoni to karasagi karang'o. Kanjo ket ka otimo ne ng'atang'o. Payroll arola ni, opande ang'o momiyo kodwa miye jomonego bed kode. Omiyo wach nitie. Kawatieko